Kamoro baro maintie jalo mar LTN bang' wuok e weche manyien mana kaka ne anyisi otieno ma kawuono abiro bedo kod jalno ma bende tiegore e mbalariany mar Nairobi kendo wadwa rango wechego eko mag ng'anyo ma bende nobedo e mbalariany ma bende nomiyo olore ayanga odiochieng' nero manyoro. An makilo ni chenro ni eri an Jeff Olomba ka in kod ote namba ni malo kanyo eri chako kod kuku mar wach kaeto ote mari Facebook Lolwe TV, Twitter @Odinga kata @Lolwe TV. Abiro miyo wendo thuolo omosu onyiso nyinge kaunti ne gima somo e mbalariany no kaeto biro dhi nyime kod twak achiel kachiel kwarango gima miyo jo mbalariany mar Nairobi ne ong'anyo. Arwaki e studio. Mos oganda maneno TV mar Lolwe mondo inyisgi nyingi kaunti mari gima somo e mbalariany mar Nairobi kaeto dhi nyime. Amoso jokanyam duto noimore uru. An iluonga ni Kevin Odongo. An jatiegre e mbalariany mamalo mar University of Nairobi. Atimo engineering kendo ane hika mar 4. County nato en Homa Bay County. Amor mar bedo ka gi jalendo. Kama nya Odongo Kevin arweke nya achiel koro dhi Odongo Kevin bende der mar inso ni ng'ano ero mobile no biro go school ka wan me high school eno wana tumo kod high school achiel Kevin arweke ka ndi mondo nyiso ni to ang'o mano timore e yiero mano timore mbalariany mar Nairobi kaka japuonjre man kanyo nyalo nyiso ni to yiero giki no dhi nade tang'o mane miyo obedo kod koko. Erokamano Jeff, nwatimo yiero tarik 1 dwe mar 4 higa ma wantiere ni kendo nyithi school nyithi mbalariany nowuok duto mondo gidhi gigone johera mag kura, lakini bang'e no chochni nodogo bet kar kwano kura nikech stations moko ne onge agents moko ne onge aspirants joma ne chung' moko ne onge gi agents mag kuondego. Koro chochni achiel 2 3 moko nobedo kweno mar kura. Omiyo ne gi bang'e no ne gi declare ni ng'at ma ung'eyo miluongo ni Babu Owino ni ema noyombo kura no. Lakini adieri man kende en ni Mike Jacobs ema noyombo kura no. Nyithindo nohere kendo novote ne maber kabisa. Koro in kod adieri duto ni Mike Jacobs ema noyombo ombulu machalo kamano. An gadieri ni Mike Jacobs ema noyombo. Tang'o mane koro kelo wacho ma odhi osidwaru kaka jatelo ma ochako yier kod un jopuonjre. Babu Owino oloko mbalariany mar Nairobi kare. En gi pesa kendo en gi teko mang'eny moloyo. Omiyo onyalo timo gimoro amora mohero. Mokwongo VC mabedo sani Professor Mbidhi no support Mbidhi kane Mbidhi dwaro kom mar VC no. VC and Vice Chancellor. Omiyo Mbidhi oluoro Babu kendo supporte. Omiyo gimoro amora ma Babu dwaro odwa notim kaka Babu dwaro. Omiyo kane otim elections to ne ranyisi obedo ni Babu inyalo lo negi timo mipango mondo mi Babu omi kura mag ng'ato machielo. To Babu Owino osebedo kaka jatelo mbalariany turo malomo nade to pend chike mag matayo weche mag bedo e telo kanyo matelo ne jopuonjre en owacho nang'o? Babu osebedo e telo mokwongo nobedo e telo 2011 2012 kanotimo actuarial science motieko dhi oko. Bang'e no Babu duogo 2013 as a fresh first year student ma nondikore kaka japuonjre matimo okil Kamaloka. Kendo sani 2016 Babu Owino nitie hike mar 3 otimo okil Kamaloka bang' course ne mokwongo. Kanoduogo no ovae kendo nochung' kendo mondo mi obed jakom 2013 mano bedo voted nomiye kura. Mano 2013 2015 Babu Owino kendo chako chung' kendo ochako omiye kura ochako yiere. Sani koro 2015 2016 ma koro chung'ne mar 4 as jakom kaka jakom mar SONU Students Organization mar Nairobi University. Magi mok morwa kaka nyithi school nikech wan bende wadwa ni miwa opportunity mar leading
the Students Union. To bende ok wanyal bedo kaka Zimbabwe kata kaka Uganda ma ng'ato achiel madwa rulwa seche duto te. We have the democratic right mar tamore ni kama kaka wadwaro. To pend chike maru matayo weche mag yiero jotelo gi ng'ato nyalo bedo telo e thuolo maromo nade. En owacho nade to buse range to bende use paro mar loke mondo wach kata ni weyo ng'ato nyalo tiyo mana ka thoth to terms 2 kata term 1 kata terms 3 kai to wetelo ne joma moko. Kane Babu pok oduogo mar 2 2013 nitie chik ne ler kabisa kendo ne wacho ni ng'ato nyalo serve ng'ato ne nyalo mana chung for a maximum mar terms 2. To koro sani kane Babu odonjo noloko chike gi duto noloke makoro en onyalo chung sasa modwaro for the rest of his life. Oloko depend chike ma en koro onyalo wacho ni for the rest of his life onyalo chunga kohero duga kendo chunga en mana jakom. Mae momiyo noloko gino. Mae momiyo noloko mondo gino obed maber ne en owuon. Obed mare owuon ok ni konyo ng'ata machielo. Erokamano ahinya Kevin Odongo. Nowinjo ka nitiere weche mabende osewachore koni kod kocha. Ang'eyo ni onego bed ni uchako penj tarik 11. Sani erino lor mbalariany odiochieng' manyoro. Kang'eyo ni to maendi uneno ka biro chando nade gi weche mag penj. Koso dibed ni luor mar penj bende nomiyo uketo strike ni kata uketo ng'anyo ni umiye liet mokalo manyaka nochake to ok udwani uchunge. Jeff, gima adwaro nyisi en ni wasebedo kwatimo penj. Omiyo luoro mar penj ok ne nyal miyo wadhi e streets kendo wagom. Nyithi mbalariany gomo ne gimoro achiel. Ok gidwa ni Babu ochako bed jakom kendo mar higani. Wadwaro ng'ama nwayiero ayanga in a democratic way mondo bed jakomwa. Omiyo ng'ama wacho ni penj mano onego bed nwachako tarik 11 emomiyo wang'anyo mano ng'ama riambo. To gino omiyo wa mess up program wa okethore kabisa nikech ne wantie gi mipango mane wadwa timo bang' penj. Omiyo en gima rach ahinya ne wan nyithi school. Nitie joma onego bed ni tieko penj kendo gitieko school gidonjo tijegi. To koro penj ko obedo pushed mbele dhi miyo koro kata mana donje tich dhi bedo shida. Kamano. Erokamano ahinya Kevin. Awinjo ka iwacho kamano ka nyithi mbalariany moko bo ywak ni maendi en gima koro ochocho chenro margi ma bende ne gin godo e makare. Nitiere weche mosebedo ka wachore koni kod kocha. Nitiere tipo kata video moro ma bende ne osebedo ka wuotho e social media ma bende nyiso kaka ni obila kane gibiro mondo gikony jopuonjre e kinde mano ng'anye nitiere kaka ne gichocho ratiro mag jopuonjre mamoko. Adieri mar wach ni ere kanye? Jeff, adieri en ni polise no chocho ratiro mag nyithi school kane gibiro ketho ng'anyo to gigolo nyaka nyithi school mane somo mane nitie rooms gi e kar dak machiegni gi kuma ne ji ng'anye no. Gigolo nyithindo e utegi giketo oninde ndara kaso gichako chwado gi malit. Ma en gima rach ahinya katimore e higa ma wantie gi a new constitution ma it's a violation of human rights. Nogo gima ok ber. Mamano en gima iwacho ni notimore. Mano gima notimore. Kamano neno ka obila to nokwero wach ni Eriki wacho kamano geno ni nonro dhi nyime kendo ibi time maber mondo ng'ini to gino obila mage mabende notimo tim marach machalo kamanero ko yudgi tibi kawnegi okang' kotenore kod pend chike maonge kod dok chien moro amora. Kevin, gima dwaro ni mondo apenji aneno ka weche mag ng'anyo koni kod kocha gisiko mana ka gibedo e kuonde mag tiegruok. Gima dwaro ni apenji en ni gin avenues mane ma wanyalo tiyo godo mopogore kod weche mag ng'anyo mondo ka wan kod ywak to wanyalo losogi e yo mopogore gi weche mag ng'anyo. Ipani sikunde wa nyithindo tiegore gin ang'o gini mwanyalo tiyogo mondo wane ni to ka wantiere kod ywak wanyalo timo nang'o ma ok ni wadhi mane ng'anyo? Jeff, kata sani nitiere yore mamoko minyal tim minyal tigo mondo shida ma jombalariany nigo inyal losi. Lakini en mana ni gin slow.
Otherwise gidhi mos. Koro ng'anyo koro ng'anyo stop everything. Ma ineno mana ni the next thing en mar solve shida mantie ma nyithi skul ntieno. Lakini ok advocate, personally ok advocate mar ni mondo ji osiko ng'any ka nigi shida. Mokwongo Sonu elections osebedo ka nigi shida each and every year. Gima nyalo konyo gini en ka one Babu Owino goal. Nikech ene moyiene goons ma in case no odhi lose election to goons get disrupt the election kendo kelo koko e university. Ka Babu Owino wuok, an gadier ni the next leadership madhi donjo are going to change things. Then we cannot have okonyal bedo ni jok ma osebede Sonu ema chak ng'iyo the new election, the next Sonu election. Onego bed ni wan gi an independent body. Mano body mochung' kar kende, maonge gi interest election. Mano dhi miyo elections kata yiero kotimore to en yiero ma ji te dhi yie ni yiero to timore maber maonge kuo. Koro mano dhi kelo solution to the problem. Erokamano nya Kevin, agone erokamano mokalo kuom wacho machalo kamano. Gima dwani apenja ni to koro iparo ni ang'o manyalo timore? Babu dhi wuoknu koso obro dhi nyime kotelo? Winjo ni ne osesidhe kaka jal manoloyo. To koro dhi bet nang'o? Udhi ka utamoru ni iparo nadi in kaka japuonjre? Aparo ni nosesidhe kendo dhi bedo matek sana mondo gole. Koro gima nyalo konyo en ka gibedo piny gi Mike Jacobs kendo gibiro gi a solution, gibiro gi kata ka gitiyo kanyakla. We can have a coalition government in Sonu. Mano is the only way. Okane ka Babu dhi wuok e telo. Lakini dhao okwadwa ni ji dhao ma iketho gik moko e university. To ka dipo ni ok ubedo kod sirikal mar manywanda ka Jackson ok odonjo mondo giti gi Babu, to koro kaka jopuonjre mano udhi kawo nade? An kaka japuonjre mano gimoka dwa notimre, lakini kotimore kamano ok dang' agol dhao. Wabotiyo gi petition, there's a way of petitioning. Kama no fail, we will just accept and move on. Apparently, mano is the right way to do. But gima dwa wacho ni Babu okonego bed ni chung' kendo. Kotimore marach to obed ni this is the last time mai chung' ne mogi. Mago mane wacho ni apende chike mago monego kuongo losi. Kuongo dhi bed piny kaka jambalo ma Nairobi wach ni gimodwa kuongo godo en loko pend chike matayo weche mag yiero mag Sonu. Kuseloko to wacho ni ng'ato tiyo mana e thuolo mar terms 2, terms 3 kata term 1 mano biro konyo. Kech kuwacho gi dhogu to terwe pend chike to biro wacho ni oyiene chung' saa modwaro ka oganda kadhi majority ugochone to onge kaka ugogone. Mana diere erokamano nya. Kevin Odongo wach ni mogik mabende nyalo nyiso jombalariany magu kaachiel kod jonyuol magu mabende sani eri koro nobedo kod buok mokalo kod ng'anyo mabende nomiyo sikul maru olor e odiochieng' no. Erokamano. An gima dawach ne jonyuol gi jopuonjre wetena, sana jopuonjre wetena ma e gwenge mag Nyanza, Luo Nyanza. Kwa donje mbalariany to wang'e gimokelo e mbalariany. Wane mitiyo kodwa marach gi politicians gi josiasa gi. Wane maka idwa gol lweny to wane mitiyo kodwa. Jok madhao e mbalariany gin mana joluo. Daher mar kwayo joluo e madhao e mbalariany mapek miwuoro. Mapek moloyo. Maka koko nitie to bedo mbele. Wane mwabedo mbele. Ang'o matimore? Gima timore en ni ni joluo ero siasa. Akiani en siasa, joluo ero siasa. And machiegni ni nawuoyo gi osiepna moro ma Kikuyu. To nonyisa ni wabedo blessed. Wan joma oyier mondo bed jomogwedh mondo bed jotelo. Lakini onego wang'i kaka wabedo jotelo mabeyo. Mok ni adwa bedo jatelo, Jeff ibido bedo jatelo. Koro wadhao. Wang'i kaka wabedo kanyakla. Walos telo kanyakla. Lakini Jeff ng'ada kapuka chielo. Gima dhi wacho en ni jonyuol ong'i ni
jowuoth gi nyigi magi oro e mbalariany mar University mar Nairobi timang'o ma ok ni ibolo wuodi en otimo gimohero ma en makori tiyo kode e timo anjao ma gine magigolo lweny gi dhao gi polise. Life is more important than anything else. Self discipline kare kune kesi ngamo sero ne mbalariany mano ngama iki osekala par kod aboro wageno ni onego ing'eni to in owuon to iritori nade. Koro Jeff mano tadieri self discipline onego bed ni nitie lakini guidance, parental guidance nyaka bedi. Wacho ne mojo kai yogo na kanya ne nyithind joluo oher ti kodu e mbalariany. Ok ang'eyo ni adieri mane wach ni ok ang'eyo inyalo lero nwa joluo ma une joluo mane sikund nire. Joluo ubedo mbele ahinya ka weche dwadhi weche mag agoko koso ang'o matimore. Joluo bedo mbele kabisa ka gin weche mitimo gagoko. Wach we have the brains, one gi obwongo kendo one gi the smartest students. Kibiro anatimo engineering. Engineering iluongo nango. Mano ibedo Medusa. Medusa. Anasomo bedo Medusa. To Medusa kanyo ibo yudo ka nyithi luo ema nitiere. Kidhie joma somo bedo dakteche kanyo joluo ema nitiere. To kidhie kata bedo kin kama loka. Joluo ema nitiere. Wan go bwongo. To akia ni en dhier ma wantie go kaka joluo ni ema miyo koro wabukore ni koro inyal ng'iewa gi Sh3 ma koseng'iew ni kong'o moro achiel to koro in ger ma idwa mana golo dhao. Koro mano gimonego walok kaka wan joluo ya. Pero gore ya wacho ni koseng'iew koro ger ma ng'ato iwacho ni ng'ato ok muonyre. Ger ma ok odog chien. Ma koro ok reason ok otigo bwongo ne Nyasaye omiye. Ero kawana inya Kevin. Agodi ero kawana duong' mokalo kuom chopo kaendi. Ok ang'eyo ni to kadipo mana ni in kod wachni mogik inyalo wacho kapok waloro chenro niri mar kuku mar wach. Wach madawach mogik en ni wawuoguru kako jende ma jo Kenya duto kata ok joluo kende kendo wa support what is right. Lakini e yo maber mok ni yo mar dhao. Dhao ok nya achieve gimoro. You have to try. Ikungi chako gi a peaceful means. Kotamre you find a better way to solve than dhao. Mane wach madawach mogik. Ero kamano nya Kevin Odongo agoni ero kamano kidok mbalariany ma Nairobi ka obiro yawe to inyis joluo kendo parnegi ni dhi kanyo ne weche mag somo nyaka keto mbele nikech kisesomo maber eka kinyalo yudo kama ibete e pacho kae makare. Ng'ama somo en ng'ama miluor to ka koro isomo to kendo ichaki bedo ng'ama raud. Anaka ne wacho ni ng'ama ok muonyre chande mano ok en gima kare. Agoni ero kamano duong' kalo kuom chopo e studio otieno ma kawuono kanyo wuok idhi e mbalariany idhi e ot kendo sani ne ot geno ni idhi chopo maber Nyasaye ogwedhi ma indine kuku mar wach kawuok e Lolwe TV kod Jeff Lomaka.